Amoso jo Kanyanam duto ni mirembe uru. Gi jok masama onyalo bedo ni kiaya nena gi sani. Ma engineer Onyi Jalamo. Lakini thoth jong'eya gi nying mar Onyi Tibin kata Onyi Tialala. Waloso thum moro ka ma iluongo ni Mich Nitie. Mich Nitie en thum ma en gospel music. To samoro naneno ka jomoko be penjo to Onyi koro weyo secular wero mana gospel. Adwa na parnu ni Nyasaye miwero ni en Nyasach ji duto. Onge jok ma on Nyasaye ni. Nyasaye ni en Nyasachwa, en emorito wa wan be. Koro wan be samoro nyaka waduok nero kamano. Kino nyaka wawere, nyaka wapake. Nikech ka en wero dhano wasewero ji. Ung'eyo maber kana wachako 2017 nasa tebi Mtialala wachako wabiro wang' ni Raelo Makre. Wachako wawero nyaka baba na mpira. Koro we mondo waweru Nyasaye nikech Nyasaye ni emorito wa to kendo en emotimo hondni e ngimawa. Wawero dhano disappoint wa. Yudo ka samoro iwero ng'ato kiromo kode okiai kigocho ne simu komaki, lakini Nyasaye mwawero ni en Nyasaye ma kiwero, en Nyasaye ma kitiyone to wiyi ok nyal wil kodi, en Nyasaye ma gwedho dhano. Koro erouru kamano, amedo mana jiwo un mondo donje YouTube mara Onyi Tibim, donjure TikTok account na Onyi Tibim, Facebook Onyi Tibim, subscribe to thum mar Mich Nitie en thum ma koro sani nitie ready. Subscribe, Nyasaye mondo gwedhi. LTN Luo Trending Nation. To ruoth opara, ani ruoth olima, nyowilo para. To ruoth opara, ruoth olima, ani ruoth olima. Ruoth olima, donge roho bunga, anaparo adwa. Iwero nyowila ruoth matimono. Iwero nyowila ruoth matimono. Adwa pako nyowila ruoth matimono. Aluonge ni igwe, nyowila ruoth matimono. Ewono mai polo, nyingi mondo miduong' gimidwaro timre piny kaka timre polo. Miwa tinende chiemo makawuono. Wenwa richo kaka weni jogo matimo. Wenwa richo kaka weni wakina Omari. Yes. Nikech piny ruoth gi teko gi duong' mosiko ndalo duto. Amen. Obongo nyaka laga ine maeri. Piny gi polo jikuloreni. Maserafi magerubi gikuloreni. Pingi polo jikuloreni. Omari. Yesu kelo muono. Yesu kelo muono. Ani onge misango muono. Misango rumo muono. Yesu kelo muono. Kata wane wakwecha muono. Tinde wayudo muono. Ene mana muono. Yesu kelo muono. Yawa onge misango muono. Misango muono. Yesu kelo muono. Ai Roho malero bonga. Roho malero lima. Roho malero Injili gwedi to tingbali malo. Ka injili gwedi to tingbali malo. Injilo muli tingbali malo. Injilo muli to tingbali malo. Injilo meli to tingbali malo. Injilo meli to tingbali malo. Yes, gospel Ajawa. Ami jomoa kikuol mich nitie, ubiro yudo. Jomoa kikuol mich nitie, ubiro yudo. Ami jomoa kikuol mich nitie, ubiro yudo.
ol mich nitie ubiro yudo wero injili wera mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo jalogo kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo jono kidi kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo fibi kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo DJ Los kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo lama mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo pidha mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo katine wera mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro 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 yudo wera jomoa kik ol mich nitie ubiro yudo ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo DJ Glass kik ol mich nitie ibiro yudo jomoa kik ol mich nitie ubiro yudo Jerusalem kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo Jalamo kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo Komondi kik ol mich nitie ibiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo kik ol mich nitie ubiro yudo jomoa kik ol mich nitie ubiro yudo jomowar kik ol mich nitie omari ubiro yudo ma wel ma kutiegi ti ma gine ma wel ma kutiegi to nego beni ngato donjo lamo ti doge rum kik ichiem Ndio ndio makawano sana ni sasa ibiro goi by the way Omari, let me tell you something. Joma ng'eny all yudo ka ng'ato chako gimoro maber sama to time to sama koro chope climax sama koro odwa yude zawadi gweth ma dhano ok nyal chiwo ma Nyasaye machido ka ng'ato ore e umenyo ko wacho kik wa ol ng'ato nyalo ringo sama koro gine sama koro idwa chuli ji sure en osewuok akia kisetiyo mjengo isetimo mjengo mijengo mostly ji wuok saa 11 chido ka ng'ato nodonjo saa 2 ng'ani otiyo saa 2 saa 3 saa 4 5 6 7 8 to niko chopo saa 10 to koro konyalo fumilia wana eno jonyo odwa soe sama kuri dwa chuli ji ene mose ole wajeri bwana biro ga saa 12 ai jalishi be ose chuli medeni biro to biro saa 12 koro be just 1 hour time fumilia koro kikwa ol mit nitie wabiro yudo mich gima mora ma watimo
it doesn't matter your spiritual standard. Maybe wari ama oko wari gima nang'eyo ni gima ng'ato timo maber to Ruoth Nyasaye biro mana miyi mich. Mano onge wach mar warruok. Tichni. Wan wang'iyo mana tichni. Owari mano is all about you. Mano, that is your own life mabadaye kakori onge piny ka. Ing'en reward mar warruok onge piny ka. Enene polo. But piny ka techo. Alaf be polo no. Pok waromo ga gi Paulo giri bongiso wan en ganang'o. It is something that people believes ni nitie. Koro wan wawuoye ngima ma piny ka. Timni. Wan wang'iyo mana timni. Ok wadwa ng'e kaka igangori. Yero dwoko gini nyaka gospel bwana. Nyaka gospel orkoni ni bwana gin ging'iyo tich. Nyaka dwoko gini nyaka gospel. Sure, that is it. Warruok mano mari. Yes. Owari ko wari mano mari. Tich mitim. Yeah. Nikech ang'o mari, first let me tell you people. Ing'ena nana e studio ka. To karomo gi wasani, and mostly aromo gi jo gospel. An ok adwa ng'eyo weche miwachona kaka iwarori. An adwa neno. I want to see. Ara ni dhi ka ing'isa ni en kawuono Onyi alewe session nikech nadhi miyo nyithi chiemo kibira. Nadhi miyo nyithi chiemo kochiemo korokocho. Nadhi miyo mon liete moko ne oulo lwaro utegi kama. Those are the things modwa ng'eyo. Okay. Otherwise. Stories magana wara ing'eyo na manyo nanga moro maber manya. That is not mago cause of warruok. In fact warruok en gik mitimo. Warruok ok en weche miwacho. We call gini jomo war kikuol gi mich nitie. Ubiro yudo. Omari apenji. Irwako nanga mabor. Nyaka piny. Kaka joko wuor. I'm very sorry for Matthew gi joko wuor. But gine mwang'eyo gini girwako. For example. And it can also be real. Irwako nanga mabor nyaka kayumo nyaka kila mahali. Hallelujah mtakatifu. To kisetedo chiembe matin ma Ruoth ogwedhigo cha kiloro dhoodi. Okidwa ng'eyo ka jirani bende ni sawa. Nitie joma odak e plots. En ema odak e ground. To ng'ato duogo late. To ng'ato duogo gedno mari. Mang'ano duong' gate, mang'ano amua be many kamoro kwanino nindi. Inowari. Okinyal kata mana yawo ne jirani gate. Then we having this person ma en orwako maningni makama kowuotho to koting're matin. To moyo min kawar woko. Iwinja? To ng'ani chunye lero mari. Mak idwonga ni ni en moseyawo gate. Yani rite nga oseyawo gate. Iwinjo? E TikTok kako nino ka miyo moro ywak ni ode lwar piny. Osechitokle. An abiro golo siling 2,000 oseoro. Iwinja? Nyathi moro nitie moriembo nyathi kich moro riembe skul. Skul fees siling 1,000. Mana chung'ie. Mano gi mana chung'ie. Mano gima kik iket adich gi Nyasaye ma kik iket Nyasaye busy gi 6,000. Ahoro ni 6,000 no min an adich gi Nyasaye no meseria. You understand? Omari kindi jogi jo ng'amo wa. Kose kara warruok e nang'o. Kose ane makia meaning mar warruok ukonyo. Advance ne Jalamo weka. Warruok e nang'o. Warruok en lokruok mar chuny. Dege koso. Warruok en lokruok mar chuny. Mar chuny ya. Dongi. Koro no macha gik midwa rwako no. Timni. Ni machi. Omari ng'ato ng'isi ni ya. Dichuo misebedo go higni amen. Munyuolo go nyithindo 4. Somebody is telling me ni dago no onge Holy Spirit. Indak no go dago. To kori ni dake kanisa. In kori dake kanisa mano jachien. Jachien misenyuolo go nyithindo 4. Ni mano kore kanisa makoro mane koro to kowa uwache. Kawa uwoe. To no waricho. Wan joma wan sani gi mwang'iyo en tiji. Gimitimo. Even in politics, obed politics, obed Nyasaye, obed kata thumwa ka. Obed kata mane lande. Kata mane thumwa ka dogen mita jiwo ko wacho na ng'ane giro rumo. Ng'ane pong ma stadia.
Pong Stadium. No. By the ahero hinda seriously. Ahero hinda kabisa. Owacho matin to timo madongo. Ewo ma mos. En ng'ama wuo mos. Ibesa neno ga post maginda. En olando mana ti. En olando mana kama odhigo e shows. Olando mana ambassadors gik molando brand en sani en ambassador mar gima kama bla bla bla. Iwinjo? Dhano nyowacho niya. Dhano nyowacho ni nda ne okopong stadium Kisumu ne en gir Ramogi. Daga ne giwacho. To inda onge time mar agiu. Odugo le. Opango show Mombasa stadium. Wadwa dhi neno kopong koso kopong. Wadhi neno kapod en gir Ramogi. Omari ng'uono ma Nyasaye kanie wiye. Kata wan ji osewacho wan warumo mang'eny. In fact ano mari jonge na chandora mana ng'ama chandore ang'ama orumo ng'ama chandore. And the truth of the matter en ngima madake sani cannot compare. Gima nadake kawero siasa. Ndalo mini manung'eino. Ndalo mane koro nyine nunyicha. Mane jonge no nyo hit malich ma koro tiala la gitibimcha. Ki compare ngima madake sani Omari. By then I used to stay in Dandora. Yes. And nadake plot moroma. Apparently it is one of the best plots in Dandora. Yes. But koro kata the best in Dandora. No, ene menegini utema koro ideo Dandora. I was paying 4,500. Yunya, and adakanya anka inadari last year. Kakora rumo. I walk out 4,500. Kara rumo, I paid out 15,000. Let me tell you by the Omari. Kama e rumo baba, your room. Kama e rumo. Ananyala advice Omari be room. Kinyadake, inyadare odalubari. Yani itripu gimini dake. Tumani room. Let me tell you. Karibano nyu. Moja ka. Life mao moja ka. Kiwinjo ng'ato chamo rech umoja. Yeah. To ng'ano chamo rech. Kiwinjo ng'ato chamo kuon gi gweno umoja. Ng'ano chamo kuon gi gweno. Ng'ano chamo kuon gi gweno. Evans, samwa gomba kani ketna dwa dhi chama gik muneno wacho. Iwinja. Omari winya point ni. Gidongi madhi chiemo gono. Let me tell you. You know, Omari kama life mate. Kaka Dandora. Poka dake Islam moro. Kama ng'e maber. Dandora. Dandora life mate. Be ng'e Dandora kiwo kata 50. Kiduogo gi ringo. Inge Dandora. Lenga Dandora. Dandora adhi kama jodala. Okay, Dandora phase 4. Nitie kamoro miluongo ni Awendo area. To nitie ng'at moro miluongo no Us the Sound. Woko mar Us the Sound nitie miyo moro. Ma eno biro ga gimoro sa 11 12. To jam man kanyo. Ipango laini en gweno en matumbo mar gweno en matumbo mar agulo. Oriu makaini gitati. Chamo kuon nyanya gi kitungu. You understand? Karinge mama. Ai no kama kamadake. Dengane kamadake. Bwana na Ndio kabisa to DM dog. Yes. Ka angeo lifestyle maka. Yes. Let me tell you. Yes, an ko cha milo to. To kinyalo dhi kata jwa kandi moro. Mi yudni uchopo kata gimoro sa 10. Isej wako 150. In sawa. Mano in sawa kabisa. Mano in ngama bita mkuon gugwen. 150 Dandora. Yes. And here ka ingen kagolo 500 drop kinyalo ngi family no. This meal is very small. Kagolo 500 ta awinyo mna kadho chunya duongo nikech okano shwa ga gimi dikeli. I feel na kabona na tabe ko Gisuko 500. Yes. Mwenyizunia gimono ningo bene chamo 1 week ke Dandora. Ichamo ko ni chika chia. Ichamo everything achia. To bende okon tiega ka okon sawa. Okoro ichamo ni udhiro go To magi e jok mong'eyo jomuru.
Kare kama irumo ji orumo. Let me tell you. Now winjo ga gimoro kod Mheshimiwa Odoyo Wedine wacho. Don't end corona ngawe too much. But it was a very big point. No wacho ni joma yanye go. Gini gi anya onge shida lakini jogo kia kama no chake. Kata mana jakom baba wa Raila Amolo Odinga. Wacho ni kaka ne orumo Raila ene motimo. Ene munge ya. Wacho ne orumo Raila ka en already oriembo Range Rover ma 20 million. Mabe riembo ne Range Rover no ema no miyo oromo Raila nikech class. Omari ni dirom Raila. Odonjo dieri baba. No, kanyu kopogore gi Raila. Let us be real. Kopogore gi Raila kama omari ne orumo Raila. Koro real no an miketo kuom ka gimi wacho no tadiero ke kumo nyaro balbo. Churu mani akawaja waja dir ka ni kamera bwana. Kaminya loro megi baba. Gin kuonda dek. Obiri kanisu. To yinye ni bet chien. Baba pango mbele. Baba nyalo wacho ni nena. Fana lwezi. Tifo yondwe. Tima ko kamera. To kamera mako. Tunene we TV uneja manene kanisa kama manager ko. Uwe. That is one. Are Kamune loro megi dako. Baba En rally. Mabe nene podium. Mabe ikuongi chopo. Maudiru. Timago. Ubiro. Eno loro gi mano. Resu. To timago. Odi. Mano. 3. Kopo. Nini tiere jatelo more gwengu oto. Dobi munene mbegi. Riwajeria kopo ni kuoma maber Nyasaye odhi oparuge liel moro gwengu mar jatelo. Ok liel. Mar jatelo. Liel moro mar jatelo. Ngalo romo. To uromo nango. Baba you understand? Osebiro baba Odonjo. Nikech ang'a wacho ma Nyasaye ng'awe kanyo. Nyasaye mosekete kanyo. In mondo ichope yude pek. In be inyalo mana yude. Ing'auri kanyo. Ok e piny ni. Ka chiemo no Nyasaye okonyi. Ing'auri kanyo. Iwinja? Kata ni wuotho. Ing'eyo nitie kaka maybe ni wuotho to gari moro mar jatelo moro gwei. Oteri hospital ma jotelo otere ji. Teri karen. Ama kati tho. Li funeral. To nitie jatelo moro jano to kuro. Gibiro tima. Gibiro nene. Iye madipo ke ibe kibati mbaya. Ubo neni. Kopogre kanyo mari ka kuru semo ni roge gida komo onge. Apen nisi. Can I tell you something very sensitive? Tell me. I don't know how people will take it. But I don't know winje. Na chako bero jakon 2017. Awere. Aseru mogera ila kudinga mo bedo go pin kama wako mbaka de chiele life na machie moro jaka kimba emeno luonga i office hapa hill once woro ga mane podium the next day okay kaji vero mana ni kan no rumo na ruma ibinyo be ngera kada dalore lakia okay nisage madwa tera kuro yani agenda makoro yani ngitero ne tu Ape. Dugitero na tu. Nango. Yawa, abiro kaja komka koro adu nyina chaka golo moro. Omari. Yo siasa gibe TV kai. Ape. You know TV ka. Omari. Okay. MCN yena kamera keka. MCN. Kia. Ingene mano wuoyi yango MCA mamane politics manenga ma tin mogi bet chigni e kodi enenga ma de category marwa mar nini mar jo miyiero gi kura ocha MC tekia kamodaki. What about president? Raila is the president. Raila control more than 75% mar jo Kenya. Yeah, it is true. He's the president. Raila Ruto sani duol ni giro. Ruto ko wacho ni kinyen holiday. Yes, nitie holiday. Raila be ko moken kinyen holiday. To yes. Kinyen holiday. Kinyen nitie holiday. Holiday is holiday. Olore mani ngamo wache. Koro. Omari ntengi mamoro makiki ye dage. Kengi mamoro imagine ni kiwere TV.
Afadhali Omari beda kaka in kwanza inisechope problem already. Ora manyo ng'at moro ma muda kata kama katanga mong'eyo. Makopo no sota. Tene man. Choma kata duka moro to Njeri. Nipatie unga hapo nitaleta kesho timie. Omari pale nanda choma duka ng'ato ni nipatie unga nitakulipa kesho. Yaani mokuongo nena onne yani kati mokuongo kapo kachako chope duka no. Kapo poka chopo to Njeri jo manie toka ka. Jatelo. Mine mo expect ne inye pi change modo. Obed go. Be ong'eni jok mobiro gi be di promote duka ni. Kore life moro matek. Kina no kasa moro jada no waruko kama wadhi ni busy wadhi koni wamanyo okay ni kana ngo gini tek. Ikoni nyalo bedo mong'ei to moro onge. To kichopo kama gini tie. Kateba. Ting'e kirwaki. Jatelo si Braila. Alafu koro ng'ama wuoyo gi Raila dok. Mane kaka ne jiluo. Garo ni bwana mapeny tekno kigochne babo wa gimoro ma. Gochne babo kata kinde mane corona. Kane wadhi ga meetings mag jothum. Iwinjo ka Imiori. Wachnie baba. Bwana gini hinyowa. Karinde magini hinyi mara. Bwana ukikon baba bwana. Uoge ba. Ine miwere ong'e. Okay ni miwere. Ini usiepe de. Ing'eyo chembro ne wan Ugunja. 2017 campaign tu ma Orengo emanoluonga. No, not Orengo. Rasanga. Rasanga emanoluonga Siaya. To koro kama Ugunja to Orengo luonga. Kama na bete chien. Tapio. Nekipet machiegni gi jakom kama. Ma ing'eni wuoda. Koro Orengo introducer kuom Raila to ka already machiegni dhiga election wasetimo campaign more than almost a year. Koro Orengo introduce according to Orengo ng'eyo ni Raila ong'eya but okia ni wan anyuola gi dala. Koro ng'ise ni ng'ene ma wuoda. Ting'eni karo ng'iso ga jakom ng'amo kia ng'a. Dante marwa ke stage. Odhi okawe gi wiye ni ong'eyo koro duma kore ni jal ming'eyo no wat nage koch yani koro ko wacho ne ni ni jatuma ka mago koro ong'ado ke jopia ong'eyo koro maing'en wuoda gi dala wodi en muchung kanye ong'eni ine jomochungo. Wale kama tiko kwa bado wapi aol yani isechurge jenga ng'ato bwana to ng'amene churge jenga no ba to kongiso ni jakom rach no jomoluore no okta jomoluore kiwango manyasaye oseng'awe chuno ni nyakimbi ng'auri chop kor tok ng'aruok no inyalo ng'auri ni poki ng'auri kama baga tiene ni koro liero it is just grace by then no kato mar in ing'at ta ino waloko dika beng'en ni jomo gontie maneni kanena gomo Omari ni Omari nitinga makata ni ne wamie example mabe life mar hustlers kaka hustlers survive Omari be ise soto ma igombo uso simbi yani king'ie dier kiwango makoro rento chomigo ineno ka gini okenyal toboa simu makonyo ineno ni ma kornya kiu simbi ben koro kalminyalo use simno onge gimidwa uso to nitie but kumidwa use to koro onge. That is one. B the time minyalo koso simu to kinyal chomo dukani och simu idoro simu second hand in gi pesa moro matin to kami nyalo be onge to ng'ato to nitie iningo yawa kanyalo dokata na kama 17 moro yawa to ntinga man gi mare moro ka moro be mano ng'ama nyalo nyie koro life ni kamano
manyiso ni gigi wayudo because of grace. Emanyalo sani nitie ng'ama mako mari nitie ng'ama kata ko bedo gi nambi ni mari nambo mari onyalo dhi kata chiro mbogo moket loudspeaker mano mari mari mash Inti dhidha rau iwinya ano segona sile mange anoko jomoko be bika moro mama kata kongo anangina wadu nyiti bi iriambo adier manyasai magoyo onyiti bi edra koringana beti na sengiyo gigigo koro kanga distel kanga togo na go sim tachangamu ketabe ya promote kaka beti ya baba to samara kiae but enodon ko wacheni donginyo ka kata namba na hongo go jok moluore be wacho niya tinde nyasaye okonyo wan gi true caller samoro true caller segisi namba en maona omari match obani wita bwana James iwita ya winyo ko ng'eya ndogi winjo to ubudho kure sani dwan kama ang'en kodi budho go sepe ni mos no sepe ni go bwana ing'ama tambua winja ide promote Ikiaya. That is the truth. Kenda raka. Omari pokote raka tukunungi. Omanash. Mangeni. Omari. To pale la kure bwana. Tingine kiai. Kiai to peje ni ng'ango. Peje no bende. Mano bende richo maduong magipeje to ni omatinde kisungo. Omari manyoche kochako. Omari manyoche kachako. Ni sane be penja ni omari wondore ne kiai. Adieri kiai. Neno. Kaka iba isgiri. Samoro tema eva sinema tena gini usipe. Chemo ribeda pita time ni maber. Igomba ka advance bas bungisi. Ngata miboro romo go. One mwagolo hinda. One mwagolo muza. Yani jogi. Gini magigolo ji. Gini magigolo ji. Okwane mwakete kani. Kataka ida ne di record tuma kama ama na oro ne fair Omari kane chako ngagi ni manu mananga dong wan fans are always right be saka video ga parent man of school aonge dege parents tena yomboga bonge parent mo and then mane namba tiel bono gige class 3 lakini tim mane ka janyuol no nyalo timo en pile adek bateno riek en ro puonji ka Yesu ijeria okadwa tu gisko auso dhiang okadwa tu auso dhiang munda tiri school mane kono nyaminwa to tieko tam to school alafu nyithindo te ofuoga kawegegi mama ni kayanyi bifu kuja ka baba ni onge ngama dwa ka ofu to baba ni be kayanyi fu ka mama ni kuro kitore ka ni od ni gipe ofuwe upoga fuo nikachini ka kori ni fuo ka mama ni fuo ka baba ni jite ofuwe kuro Marian kama wasenyero kae mari luongo no nyiti bim tumuno igolo karango ba pod wadhi gweng idwa dhi dala wadhi gendo ng'edo weekend ni ker dhi Nyanza koro wadhi Nyanza tour koro wadhi tiekore gi weekend ni okay then weekend mabiro cha koro wamoki okay nikech be nitiere bishops moko mane paro kane gidwaro ni mondo koro kaber to koro kaka wasemoke no wadhi adhiya but pod negotiate kod gi they have to confirm ni gidwa ni kama adwa dhi were gospel ni adwa survive nango no nyaka negotiate nyaka gi assure kaka adwa survive ke an gi matimo Nairobi ka kopogre gi tumo mari onge man ka tumo koro no tumo lor kata an ndile kinde corona no matek nikech in thum an thum ne matimo tandi ngana atime mopogore ano kibiromo gi poster na ovyo na perform kama ta survive mki wacho nan mundo koro kipatimo ka kora we gospel you have to assure me kaka Nyasaye kaka Yesu diga boga kuchipogo gi amoto kelo na mo kaka Yesu boga nyona kaka yani I have to survive kata tibo bene ministry kategemea muda yode pesa but koponi sane kanisa moro wacho ne nitie kaka gibiro kata for kaka chiemo gi kaka timo to mano to iwe wacho
Wach ni nitie kaka chiemo, kaka chulo ot and everything. Mano ti donje gospel chuth. Kanisa no an mari pater mogo kuro. Yes. An mari pa al wach nango keluru chiemo e od Nyasaye mondo chiemo bed mang'eny. Onge kama ndike mo mano biuru ka uchiemo e kanisa. Ondik ni mondo water. Onyi oketho gini bane manyuri luongo ne Onyi engineer Onyi kachechero gopango golonwa thombe mazirias aneno ji nene ka maziri ni agombo neno marinage ni gi wang'a mano Johnny Blacks Kelly Wonyo Gana, thank you. Luo Trending Nation.